Mano jaod bura ma Suna West Peter Masara kalose weche mag manyo talent mag rowere kendo miyo gibedo gi mijingo ka giloko ngimagi kokalo weche mag tuke. Wawere kod mago, wadon tuke mag Lowlands Super Sports Festival odonjo e odiechieng' mare mar ariyo kawuono, tuke ma obagi alap ma Nyakiamo Stadium mayudore e kaunti ma Homa Bay. Team mar Kaksingri FC oseyudo loch 2 kendo nigi points 6 ka geno margi en ng'ado tiko mar nus finals. Kaksingri noloyo Gwansi gonde 2-0 nyoro kapok giloyo Rusinga gol 1-0 kawuono. Mfangano oloyo Gembe gol 1-0 odiechieng' makiny. Mfangano biro rakore gi team mar Kaksingri ka Lambwe FC biro tugo kod Gwansi FC. Rusinga biro hinyo lum gi Lambwe FC e kinde ma Gwansi FC biro tieko tuke gi Gembe FC. Kowuoyo gi jofwambo jachak tukego Michael Odari olero ni tuke makamagi miyo rowere thuolo mar nyiso mich margi kendo mayo gi thuolo mar donjo weche mag njore. Finals mag tukego ibiro bagi tarik 5 mar dwe ni. Na mdhamini ni katibu mkuu wa wizara wa ndani Daktari Raymond Omolo. Ndio hapa tunaomba vijana wote, watu wa Suba wote wakae na amani na wakae pamoja. Vijana pia tunaomba vijana wao watu wazuri, tunaongea nao, tuko hapa na mkubwa sisi tuko naye hapa anaangalia usalama wa Sindo. Sana Sindo hapa tuko na watu na vijana sasa hivi wamefunga shule, tunawaomba wakae karibu, wasiwe wanapatikana huko kwa wavuvi. But I have to say as the chairman of the committee that I'm really very grateful for the Suba fraternity, our Suba gentlemen, our Suba women, for the support they are offering. Otherwise, for the all Subas, wherever you are, please, this is your activity. This is your cultural activity that started in